moko mantie ka gavana dakika Yes, achiel dakika kende. achiel kende ing'e ni wang'iyo ODM to ok wang'iyo kama gini weye Azimio Azimio, mm. nikech nitiere kama gini weye Azimio Gi telo mar opposition. gi telo mar opposition to ing'iyo kama gini weye Azimio king'iyo 2027 nikech ka jakom nie AU kucho to ochungo ochung' gi ng'ato mane Azimio kae mapingo William Ruto ting'e ni pod gidhi gwere to jakom kok ochung' to onyalo gombo mi ni after 2028 cha onuo tam mar ariyo to ng'e ni po nono William Ruto yombo ok dhi sire ka no osiro ng'at mane pingo William Ruto ka koro mae kelo possibilities ariyo Eh, nikech ok nyal bedo ni William Ruto osire ma mano bende ok wang'eyo gima ne giwinjore ni William Ruto osire obed kocha to en to keth ne William Ruto tich kae 2027 nikech ng'e ni William Ruto pod dwa dhi nyaka 2027 koro siasa mwachomo mbele kae nyalo gik moko nyalo lokore Gini orure. inyalo yudo ka William Ruto ochung' kata mana gi Kalonzo Musyoka kaka jalupne gigi duto nyalore nikech king'iyo Central kocha ineno ka gik moko dhi ni i nitie koko moko magore to bende inyalo chich kiyudo kata William Ruto ochung' gi jakom 2027 magi gin gik manyalore inyalo yudo ka 2027 jakom okawo e jakom okawo Joho ema jakom oketo ochung' gi William Ruto onge ng'at mowacho ni kaka gik moko ne nitiere kaka okalo cha nikech king'iyo mutni mantiere central mi Gik moko nyalo mineno lokore. ni obokego gik moko nyalo lokore koro emomiyo siasa mana kaka wajawache pile en gima kik iketie chunyi nikech gik moko nyalo lokore mbele kae mipo ka kaka gin kawuono gilokore mak mana ni gima dong' malichie mokalo ni gini to ber ma jogo matiyo gi kuma gitiye gin gidhi adhiya nyime jok mantiere e party nikech Victor apenji penjo mogik momi ineno ka jogi kinde duto gombo mondo mi picha jakom obetie nitiere jok ma samoro dhi yudie matek nikech Onge mar picha jakom mano kura molal. mano kura molal nikech jakom nie gima iuso ma samoro ng'ato wacho ni nikech ma dhi chuno ni ODM kama gintiere nyaka koro ywa pachgi ka ji ochomo nomination nikech UDA oikore mar rwako ji kama kaka ni ineno gitimo registration cha gin bende gidhi ma koro UDA dhi chiwo gimiluongo ni alternative nikech kinde duto alternative ok osebedo tiende ni ka ok iyudo ODM kata iseyudo otiko mar ODM to tiendi achiel ni mbele koro mae chalo gima gini dhi gwenyore ma yudo ODM ticket ok en ni tiendi achiel ni mbele gicha iseyudo nyaka Erokamano. koro tiji to gomenda minyalo ginene minyalo tugo godo ema koro dhi mi itimo ang'o iyudo Erokamano gini ahinya. Wang'e jopiny biro chiemo ndi. Aparo